Familia moro e gweng' ma Imonwet, ward ma Ilmotiok, Narok West, ywago lal bang' le miparo ni en otoyo, monjo abila kendo nego jamni ma kwan gi ohewo 10. Kaluwore kodgi, midhiero ma kamano osekelo negi lal mathoth. Ka koro gikwayo sirkand kaunti no mondo apisas mago mag KWS mondo odonji e wachno kendo okel negi kony mapiyo. Niliamka asubuhi nikastukia kondoo zangu wameenda nini, wameuliwa wote na adui. Sasa naomba mtusaidie, pahali muko mtusaidie. Sasa tumeshangaa kondoo yote imelala chini, na ile kitu nasaidia hawa ni hii kondoo, hakuna kitu ingine. Watoto iko shule, watoto karibu 4. Sasa yeye ilikuwa na naona hii kondoo anasaidia yeye mpaka watoto asimalize shule. Sasa hakuna kitu ingine. En mana gino marwa ni apisa.